Nonro mar jolony e sekta mar gedo yango ni mana atamalo 3 mar mine emanie sekta no. Katika mano atamalo 13 mag kembe gedo gin mag mine. Atamalo 15.5 gin contractors ka atamalo 17 gin jomiluongo ni quantity surveyors. Kawuono chenro mar mine wacho wantiere kod achiel kuom atamalo 15 man gi kembe gedo pacho ka mano Joy Mata makawuono go kodwa mbaka etiyo e sekta no ma thoth ji neno kaka mano ero mar jomachuo. Oimore Joy ka intiere studio marwa ma Kisumu. Wago erokamano ni yudo thuolo mar bedo kodwa e chenro ni mar mine wacho. Erokamano ahinya. Machiegni kabisa. Wado mana ni mondo wachaka ilerwa ni to ere kaka nidonje e sekta ni mano mar gedo, ere kaka nidhi mibedo midusa kata engineer. Moko kapok adhi mabor, adwa goyo erokamano ne jo studio mag Ramogi kuom thuolo ma gimiya mondo adhi awuoye awach achiel ariyo adek. Namba ariyo adago erokamano ne mbunge marwa madonjo 2027 Silas Ouko nyaka Kiba mano tuda gi jo studio momiyo kawuono abiro bedo ka. Namba adek kendo mogik agone erokamano sirikanda ma en chuora mogonye koyo malichni mondo abi alalra kodu. Nadonje e gedo kata sekta mar engineering kendo nabedo gi hera kata nabedo gi chuny mar donje gedo kane an e form 2. To gimomiyo nahero mondo adonje gedo en nikech e higa 2012 ne wan gi jogedo kata contractors manosiko e nam Fangano, wan nyachula nyam Fangano, kendo ne gisiko ma githo e nam. To achiel kuom gima naparo ni nyalo konyo mondo ji kik med katho e nam kata kabedo ga jali mag nam en mondo ger daraja maya Mbita kadhi Fangano. Koro gipacha nawacho ni kwa bedo gi daraja ni to nyalo konyo mondo ji kik tho e nam kanyo. Koro adhi kendo ang'iye skul ni ang'o manyalo somo mondo abed gi nyalo kata abed gi lony mar gero daraja. Kamano kaka na yudo ni civil engineering ema konyo ng'ato mondo obed gi ujuzi mar gedo. Koro kamano kaka nadhi matieko high school madonjo University Jomo Kenyatta University masomo engineering kendo sani an contractor. Mano ber, erokamano ahinya. To ere kaka osebedi nyalo mana miyo matin ni to experience mari tiyo e sekta no ero osebedo nade e higni gi duto? Well, experience mara osebedo maber kendo marach. Osebedo gi berne kendo gik maricho e iye. Anyalo wuoye achiel kuom berne en ni iyudori ka in ng'at achiel, samoro kidhi manyo tich tiyudo ka in ng'at achiel, koro kokalo kuom ago kata privileges moko ma ng'ato yudo ka imiyi priority kata imiyi first chance mondo ikaw tije. To ka diye gik maricho, mokwongo ji mang'eny ok oyie ni ng'ama miyo nyalo tiyo tije mag gedo. Koro iyudo ka kitgi gin gi kido marach kodi. Ginenana ni iyudo konego bed ni itiye mjengo ka. Anyalo rawe kata anyalo wacho achiel kuom jok ma kata jogedo mosenyisa ni an gi dhako dala. Onge kaka anyalo ya dala ni awinjo weche dhako to kendo achako abiro ka tawinjo weche dhako. Koro iyudo ka kitgi gi jok mamine mochung' ne tije kata contractors ok ber. Namba ariyo, changamoto maseyudo en arita kata safety. Iyudo ka jok moko kok gidwar tich kata kok gitiyo ni maber, titemo nyiso gi, titemo kwero gi. Onyisi ni onyalo kata negi kata onyalo kata hinyi kata onyalo goyi. Koro arita no iyudo ka maisha ni bedo threatened kata nitiere threats minyalo bedo ni kale. Namba adek kendo koro masekale koro mogik. Nitiere jok ma koro idhi manyo kuom tich, especially jo sirkal. Kidhi giwuoyo maber to koro kochopo kar koro ni tich koro donje lweti. Ginyisi ni wabi waromane e corridor machielo, waromane e hotel machielo mondo wamed wacho wechegi. Tiyudo ka gidwaro mondo gilos kod osiep kata gidwaro mondo ginindre kodi koka gimi opportunities mag gedo. To mano changamoto ma an aseromogo kabisa, kendo samoro nyalo yudo ka gino nyalo keto chunyi ni dwa dok chien kata idwaro mondo iyae. Lakini nasetimo yiero gi pacha ni abro chung' tir kendo ok abi yie mondo ng'ata ogola e gedo kendo ogola e raticha mar gedo kendo timo gima kare. Joy, ing'eni wach ni mogik no. Mogik manyalo wacho kapok atieko en yudo ka
nitiere jok madwaro mondo gimi kata gigoni contract e bei mapiny nikech gineno ni kaka ng'ama miyo in ibiro kaw gimoro amora ma gimiyi. Koro gidwaro mondo ka en dichuo to ginyise bei mamalo, to koro kochopo kari to gidwaro ni in kaw moro amora moket kanyo. Koro mago changamoto madawuoye. Erokamano ahinya. Ing'e ni wach ma bende koro iwacho jogo eko ma bende dwaro romo kodi e corridor gi bathe. Mendi report ma bende Women in Real Estate nogolo mawacho ni 94% mag mine mantiere sekta mag gedo nitiere kaka irocho ratichgi e yo ma bende wacho kamano kata sexual harassment. To omedo ni mana 3.9% kende ema go report. Wang'iyo ni 94% irocho ratichgi to mana 3% kende ema chwalo lipod. Akiani ibende nitiere kaka isechiwo ng'ur mari kata yuak mari ne akwede machalo koda mano kata rocho go ratichi. Jae nyamera reporter migone ng'a. Jok migone gi report gi eweg wach. Koro ng'ama didhi miyua gire. Ine manyaka michung kati iamua mondo iweri gi tijno imany machielo. Koro onge ng'ama diringire mondo inyisi. In fact nitiere sama social media maga kana uwe wechegi ng'ato nyisa ni to lakimany konyruok kuom mine kata jok moko ma mine ma tiye sekta. Tiyudo ka ng'ama miyo nyisi e wang'i niya wan bende wakale mago, in be nyaka ikala kendi mondo ine kaka isudo mbele. Nitiere jok ma kata tuo ni nembni mondo manyalo konyi mondo imedri. Koro gini en luen ki ma ng'ato itimo yiero no kendi ikedo gi jogo kendi. Ma ing'e ni en peka ahinya. Wanya wacho ni kuma intiere kaka Joy Matasani intiere koda kambi mari. Nitiere mine moko ma bende nitiere sekta no kaka wach ni jogo matiyo tije lwedo ido ka giting'o kite kata giting'o pi gisombo pi mano e area mar gedo. Wang'wa wege aweya ni mane kaka gik moko nitie. Ang'o konyruok nyalo wuok kanye ne mine? Ano kawacho ni waweya ok ni wach weyo den wach weyo dana aseweyo. Lakini ok awach ni waweyo, awacho ni wadhi mana mbele gi kedo kendo wadhi mana mbele kwa manyo jok mabeyo manyalo sowa kuonde ma ginyalo sowa nikech adieri aseromo gi joma beyo. Ok dawach ni ji te richo kata ji te dwaro mondo giketh ratichi. Nitiere joma beyo kendo nitiere jok manyalo yie mamak lweti makonyi mondo iyud tich e yo makare. Koro jok ma mine ma in fact mine ma timo kite kata ma timo tije lwedo gin changamoto ni kendo ok ng'eny ahinya. En ng'ama ochung' ne tich ema dichuo ok dwa neno ni ichung' ne tich. Ok odwa ni telo, ok odwa ni golo duondi. Wadhi adhiya mbele kwa sudo kwa manyo jok mabeyo manyalo konyowa mondo wadhi mbele. To Joy, dibed ni midhiero makamagi kata challenges makamagi ema bende ni kale momiyo ichako kambi ni owuon koso magi bende pod iyudo ka intiere gi kambi ni owuon? An kaka natieko mbalariany na donja straight into contracting work. An donja direct ma register kambi na nikech mano gima nadwaro e chunya ni mondo abed gi kambi na kendo abed kirelezo ne nyiri moko ni kidwaro timo gimoro amora inyalo donjo titime. Koro an onge office moro amora kata employment moro amora manasetiye. Nan gi mijing'o mar donjo e weche gedo. Koro ok dawach ni nakale moko emomiyo nabiro koni. Mae kara mar tich mae fashion na gima ero mar timo. Erokamano ahinya Joy kuom mano. To mana ka wadhi mbele en ni sama koro wang'iyo sekta ni gi kwan mar mine matin ma nitiere, in kod kambi ni ma intiere godo mano JM Solutions, ang'o midwaro ni mondo ikel e sekta ni mar gedo ahinya mano ma bende inywako godo joma mine e sekta ni? Gima daher mondo akel moko kana donje sekta mar gedo na yudo ka nying contractors rach kata nyingi pod rach nyaka sani. Iwacho ni contractors gin wakora, contractors kwelo, contractors timore nade. Sama kama na chake gi nyinga cha na wacho ni owara. Wach warruok kelo bedo ratiro gi tich. Daher mondo akel ratire tich kendo bidruok e tich ma kitiyo gi ng'ato titiyo kode e yo makare kendo e yo ma straight maonge kona kono. Koro mane gima daher mondo amedi ni mine be nyalo tiyo tijegi kendo ginyalo tiyo gi bidruok
kendo ginyalo tiyo gi ratiro mar tich. Mane gima daher mondo amedi e sekta kendo industry mara. Erokamano ahinya. Wadwa bende ni mondo wanywak joma mine. Iwacho ni kwanu tin kata nondo mabende asomo wacho mana ni un mana tamalo 3 kende mag jogo mantiere sekta mar gedo. To idwaro ni mondo orwak joma mine bende e sekta ni. Lakini nondo ni bende medo wacho ni joma mine ng'iye ka gima ma tich matek, ma gima ok wanyal nyalo. Inyala ne wuoya negi joma mine kata matindo madiher mar donjo e sekta ni. Gima daher mondo anyis mine en ni gini en gima wanyalo. Ka dhako nyalo rito nyathi matin kata nyalo rito dala, ma nadwa mondo achiw ranyisi ni gimomiyo wach ni chuo nigi chuny moro ni nyiri ok nyal donjo e sekta ni. Ng'ama dichuo nyalo weyo nyathine gi ng'ama dhako to rito ngimane to te to twang'o suto biro go e graduation kong'e ni nyathine no ritne, ng'ato no pidhe, ka notuo no tere osiptal. To kochopo kar chung' ne tije mag gedo ni mine ok nyal. Ka en ng'ama nyako ting'e ni in gi rieko kendo ihero weche kwano, biuru wamakru lwetwa mondo wadonje sekta ni. Nikech ing'e ni samoro wuoyo kendi, duondi kendi, ji wacho ni go koko. Samoro kidhi wuoyo gi clients, kidhi manyo mondo ibed gi negotiation maber gi nyisi ni mido ero wuoya. Biuru mondo wanywak tich, mondo waduto te wadonje sekta ni. Onge gima tek. Ka ng'ama miyo, ng'ama nyalo nyuol, ng'ama nyalo puro puodho, ng'ama nyalo kata lupo, nyanam, walupo nyaka, mine lupo. Biuru mondo wadonji, mondo wati, mondo walar tijegi gi chuo. Joy, aneno ka ng'ato duoko wachien kuma ni wacho ni contractors nyingi gi rach, to odwaro ni mondo ilera ni to tiji contractor hie, tiji kaka Joy mata hie en mane, itimo ang'o? Tija mokwongo kambi na iluongo ni JM Structural Solutions. Kambi na deal gi weche udi. Wagero plan mar ot, wagoro ni odi, wamiyi gimiluongo ni bill of quantities, wanyisi ni odi ni idhi gere gi pesa makama. Kata wamiyi gimiluongo ni material schedule, manyiso ni magi material midhi dwaro mondo iger go odi. Bang' mano wabire site watimo gimiluongo ni setting out. Wachielo kata wagoro kuma wadhi gero kanyo, to wakunyo, to koro wachako gedo, watiyo gi koro jolwedo wa manage kaka materials donje site. Wasomo plan mondo wa ensure ni gimogore otas ema koro dhi wuok e site wuon. Koro basically wadil gi gedo from otas nyaka kifungu midhi yago dhot. Mano e gima watiyo. Erokamano ahinya. To gin thuolo mage machielo mantiere ne joma mine e sekta ni mar gedo, mano kopogore gi kaka mari mitimo no. Rang'ini en sekta maduong' kabisa. Thuolo mage kendo mabende nitiere? Thuolo mag gedo nitiere thuolo mang'eny. Ni sechako kiwacho nitiere jok matimo quantity survey, nitiere jo survey wuon, jok mabiro nyisi ni lobby ni nitiere kaka otulore gi koni kata owimore gi koni, kama eka onego iket plan ni. Nitiere kata jok ma uso materials, jok ma nigi hardware stores, nitiere jok matiyo gi kembe maloso materials, maloso simiti, maloso walling materials. Gedo ni gigik mang'eny. Ng'ama miyo nyalo donjo kamora mora, lakini anto awacho ni wadonjuru wabedu contractors. Ok anyal wuoyo ne jo POS gi jok mamoko. Donjuru wabedu contractors, wakauru tijegi kanyakla. Iwacho ni tije nitie, ikwano manero ni kani donjo ni ng'iyo daraja nero mambita. Masani bende koro gere en mano maber kabisa. Sani affordable housing mabende nitiere, ng'ini seti affordable housing chel kuom gima nitiere Kisumu, weche mag expressway, SGR ge, magi mana moko ma tije madongo mabende timore pacho ka mag gedo. In gi kambi mari, gin kaka mage ma inyawacho ni isetiye? Gisani to tich maduong' masetiyo en tij affordable housing ma Lumumba. Magere 16 floors mag affordable housing Lumumba Mwaloka Kisumu wa. To en tich maduong' kabisa masetiyo.
Kane pok agero kanyo tase na chako gi gero chief offices kaka Uya Marusinga chief nagero administration block Uya, agero chief's office Mfangano wa asegero residential house kata ute ji projects matindo tindo makal kod kacha kuonde masebedi to lakini project maduong' masetimo kendo matimo sani en affordable housing. Erokamano, aneno mana moko kuom ote ma wayudo kendie. Janet Ouko iwacho na mor ahinya gi miyo motegno, wacho ni mine nyalo. Ka Simon Ong'we wacho ni neno Ramogeno makare kenda amor kod Joy. Amor kod miyo no kuom kaka Orlando nwa tije. Penjnago, samodhi tiyo kamoro, otiyo gi pesa ne eke chule bang'e koso kanyo kore timo nade? Jael, sani bada podok lach ahinya. Podok anyal tiyo tije, kasto ni abro rito mondo chula bang'e. Chudo chak. Gisani katiyo, to atiyo, either atiyo for the week tichula bang' week achiel, kata ichiwo down payment, teko kakoro adhi mbele gi tich. Gisani bada ok lach moromo, madaka ugo tich, ne atiyo to ekoko buchula bang'e. Podi mateno. Erokamano ahinya. Machielo nyisa mano nyakwaro dira comedian. Amor kodi, Joy amor kodi kendo puoch gi pak mondo iyudi. Anasetiyo kodi miyo majara tiro kabisa. Owacho ni otiyo Limumba, ma aparo ni achiel kuom jogo eko mabende utiyo godo kanyero. Mana ka watieko Joy, wachni mogik mabende inyalo jiwo godo oganda duto te gi kaka winjo bed bende ni gi miyo joma mine luor e tich. Wachna mogik, mokwongo, miyauru tije, miyauru JM Structural Solutions tije. Usiku wacho ni nyiri ohero gik manono, kwanza nyiri mojo beyo kan kama. Ni obido mondo giti matek, gimanyo sponsor, gitimore nade. Kawuono kora abiro, dhako motegno, dhako mobaro buk, maelewa gimotimo kendo gimosomo. Jowinjo na miyauru tije, and I specialize in residential construction, I specialize in structural works. Goro gi gedo, miyauru tich. Namba 2, dawach niya, paro moro ni mine ok nyal no, mano koro ng'eyo okanyal force ni uwe paro kamano. Lakini adoma na medo jiwo niya, kiutero nyithindu mondo som engineering gi, ng'e maler ni gibiro wuok oko kae, to magi e kuonde ma onego bed ni gidonjie. Koro kin janyuol in gi geno ni chieng' moro nyathini biro somo engineering, chak loko pachi kendo ing'e ni mine nyalo timo gik madongo moingo kaka uparo. Erokamano. Wach madaer moda aweugo. Erokamano ahinya. Iwacho ni ng'ama miyo ber mana gi pesa ne e ofuko ne, kendo mano e gino ma imanye. Erokamano ahinya Joy Mata ma en jata tije, en midusa kendo jata tije mar JM Solutions. Kabende waloso kode kawuono miyo mabende tiyo e sekta mar gedo. Erokamano ahinya Joy kuom bedo kod odhiambo masani. Wadhi mana yweyo macho ka waduogo to wadhi mbele gi weche manyien ma wan godo.